Jatend piny William Ruto kwayo pinje Afrika mondo onyuak lwedo e chenro mag dongruok mar neno ni oduok piny ting' mar usuru ne oganda mantiere pinjego. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth ewi romo manobedo piny noero mar Congo, Brazzaville. Ruto manie limbe mare e piny mar Congo, Brazzaville igeno ni protwak kod jod bura ma Congo. Motelo ne twak makamano, Ruto kane loso kono olero ni Afrika opong' kod mwandu mathoth ahinya to mane bolowo. We are not a continent without resources. The narrative has always been built that we are the poorest continent. We are not. We have assets. I have enlisted our assets. We have huge, tremendous renewable energy resources. We have mineral resources. We have huge resources in smart agriculture. We have the youngest population. We are the continent of the future. Kata kamano, jatend piny oyango ni lwenje makinde ka kinde osebedo kamedo ketho mwandu kendo daro oganda gino ma osethiro dongruoge e pinje mag Afrika. No nation should have to contend with crises as frequent, severe, and large-scale as climate crisis currently besieging Africa on their own. And no country should ever have to choose between climate action and national development on account of limited resources. The fundamental problem with these pledges and promises is that despite the best of our intentions and our utmost endeavors, none of them has materialized. This brings us to the question that inevitably follows. What then? What do we do? Ewi mano, Ruto ojiwo tudruok mar bero chenro mar riwruok pinje Afrika mong'ere kaka African Union kata AU ahinya to e chenro mag wuoth ohala e kind dongruoge mamoko. I want to ask you as members of parliament to work with us to reform the African Union, to give it voice, to give it structure that is going to make sure that Africa speaks in the language that is understood, with clarity on our issues, so that we can drive our agenda, grow our trade, and make sure Africa moves forward. If we allow the African Union to be supported by others, we run the risk of African Union being controlled by those who pay for it. From tomorrow, you will not need any visa to come to Kenya. It is part of the reason that will begin to increase trade between our countries. Limbe Ruto e piny mar Congo luwo machiegni chenro mar bero tudruok e kind pinjego mane onywako jo Kenya kod jo Congo e giko dwe mokalo. Ojiwo jo Kenya mondo ti kod thuolo mar ng'iyo maber manitie e kind pinje ariyogo kaka owinjore, ka olero ni piny Kenya kod Congo koro biro bedo kod lwasi makare mar timo ohala kendo dongore kanyakla e yore mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ng'ikruok maduong' ochomo sekta mar thieth ka koro riwruok mar lakteche obuono bago ng'anyo matin ne juma achiel. Mano tok riwruok mar jochiw thieth bende lando chungo tijegi. Riwruok mar jotend lakteche ywak ni piny owacho mar Kenya Kwanza